Paso donjo weche mag tuke ni boma ma Mombasa dhi bedo weg pacho giko derane e seche ma tuke mag golf mosir kod NCBA dhi bagi chieng' ngeso tarik 24. Jok ma dhi piem dhi laro thuolo mar biro goche final mabiro timore bang'e. Tugono dhi bedo Nyali Golf Club ka en tielo machielo maluwo mane motimore Kakamega Golf Club giko dira mokalo. Jotugo ma Kakamega James Mundia kod Cedric Konzolo manotimo maber e tielo mokalo kinde jotugo 100 manondikore ne tielo mar Kakamega. Tim mar Kenya mar netball nobagora komotelo ne dhi e tuke mag laro sim